bana santo jachieno mako pinyo mera. Onyulo. Santo jachieno bantil ilosango. Mato mana gine more mamoro. Adwa gine ada mi opaka moro. Paka moro kanyo. Iwe ni mara matedo. Mana adwa mi opaka. Awacho niya, bana onyulo santo jachieno mako pinyo mera. Bwana santo jachieno mako pinyo. Bwana mutimare. Onego ji omany Yesu. Ji omany Yesu bwana. Ane manyiche nyako moro ni jochamo wiya ka bwana. Bwana kiwacho jachieno to parana mabor. Bwana nyiri sore manangisi chenja nyako manangisi ni channel nyako moro ngato kona. Ngato kona mgi account moro mar media be Facebook. Ni uwundre ni en nyako bwana karo ken nyako bwana. Ni bwana nyino dhi upimo wiya bwana maji oro ni 300. Bwana kuro kako namba cha bwana to komake bwana. Anto jachieno ina mane. Bwana kama fanya uni jachieno por ni piny. Tujeje ukaito ni jachieno moro bende ka. Nitija jachieni en koro eto sano dhia gi nyiri mabeyo. Nyiri mabeyo bege. Malando sana nyiri malando. Ni jachieno koro miyo gin koro gero kata mana dhano. Gin koro gero mana pesa. Koro nyiri mabeyo jochiende chando. Nyiri mabeyo jochiende chando. Umene jachieni e pinyo mera. Bwana an gino to na realize chon. In kawuono koro ke fwenye. Koka fwenye. Itu kare fwenye le. Ato kata mana jachieni mochando wajo machuoge. Jachieni okele kene ngat madichuo ni bwana mondo minyo boxer. Mano tinegie. Idwa mano negie. Koro mano jachiende jomachuo. Boxer idwa nokidhre mawer rekodi. Yawa, ten jachieni la mane no bwana. Ipani kido. Wamakira makauru kaka jomachuo wadhi udo walo crusade moro koso timo nade. Mondo riembe onego wawe chiemo ndalo adek. Mano gima joma chuo kunyayo. Watue. Mano joma chuo kunyayo. Aito nitije chien moro ma general makoro to eto oriwo jite. Nyithindo nyaka joma dongo nyaka de nyaka kwere. Omene jachiendi gine jachiendi ologo wine. Aito ko be. Jachiendi ologo. Aito sani kendo koro dhi gi ji maracho. Mera masani kila ngato mera jitindo kumak simbe. Katigo. Kitemni gocho to ngato ngada simu awene jogine jotala gocho. Yani ji olo pesa mang'eny. Tinde giriwinjo ni pero ni Beatrice kutoka Nembo. Naona kwenye mtambo ulichukua mkopo. Kiswahili kene mi wacho kodi wi pesa to mani ngini podine ine gobi. Ti wacho kodi pesa ina no. Ini tu. Yeah.